Magnam kod mwandu manie bwolo Ali Hassan Joho okone piny owacho dhi nyime kod chenro mar bedo lwasi mar nam kod aluora mage e yor gayo taka kaachiel kod pige mochido mamol e nam. Joho mane loso Mikindani Mombasa bang' sidayanga kar chwalo pi taka magedo mare nosir gi riwruok mar UNEP kod UN Habitat okoni kopogre kod jiwo ler e nam jopur bende koro dhi yudo ni mar pigno koro ibitigodo e puothe. Jambetre mar EU e pacho kae Henriette Jija mabende ne oyuoro kanyo koni chendono bende koro geto kedo gi midhiero masiko kaluwore gi wach mar lokruok kor lwasi gini mar chenro mag pur kod pith kaachiel kod nyayo tuoche. For irrigation, Chuda Creek and Mikindani mangrove ecosystem from toxic effluents, reduce methane emission and safeguard public health. We need to replicate and scale up the existing wetland and to bring out innovative ideas on how we can further utilize the construction by the construction of these wetlands. Can we recover some kind of a gas which can be used by the communities? These are further innovative ideas which we need to work on. Itaweza kusafisha cubic meter 2,000. Mombasa nzima ni zaidi ya cubic meter 200,000 na tukataka hizi ni lazima tuwe nazo karibu 150 katika Mombasa nzima ambao uwezekano ni mchache. Pili, hapa tuko katika ule mlima, kwa hivyo ni ile gravity, yani maji yanashuka yenyewe. Kuna mpango ambao kwamba tunaufanya. Papa manyien Marco Pere Papa Leo odokne jofwamb weche ka onyiso sirikende mondo mi howe thuolo jofwambo ma osemaki kuom tiyo tijgi koloso gi jofwambo e log tich